Wayawrenya Ramogi jwangi no machielo kinyi makawuono e chenro mar piny kod mbako romo kama odiochieng' makawuono piny Kenya oganda ochiewo kata nonindo otieno manyoro ka gionge jalup jatend piny Kenya mane Rigathi Gachagua mano mane othich oko odiochieng' manyoro ka ne nitie kar thieth en oyudo thieth mare e kar thieth mano ma Karen mayudore Nairobi kae mabende nyako Ramogi jwangi kinyi makawuono wan ka mondo manon ne gik motimore odiochieng' manyoro ka wantiere ka gi chenro mong'ith ahinya ibiro kodwa ka nyaka giko kinyi makawuono ne geno mar ni chiewo yo makare kamoro amora ma intiere jogo maneno ka ntiere bar chando bar kanyango iwacho ni ntiere jogo mantie alwora mar got Asembo jogo maneno ka ntiere alwora mar Asembo iwacho Asembo Republic kinyi makawuono maneno achiel kachiel ka ntiere alwora ma Sena jogo mantiere Chula Ringiti jogo mantiere Takawiri jogo mantiere Mauta jogo mantiere alwora magwenge mopogore opogore kaunti ma Bay Migori jogo mantiere alwora ma Kuria Kehancha jogo mantiere Sibania konde duto Roba Suna West Suna East kama gintiere kata kanyo jogo mantiere chuny boma ma Migori oyawre uru gi jo Nyalenda jo Manyata duto jo Tonglo ka Black jola malo got kana kwa nyaka kwenge mamoko bende okinyi makawuono jogo mantie alwora ma Kajulu Mamboleo amora nyen uyaw chero kinyi makawuono ka wiyo gi joko ndele mabende nega ka pile okinyi ka gineno chenro mar piny kod mbako romo en mor mara jo diaspora bende wiwo ok wil kodu kamoro amora ma untiere ageno ni udhi e yo makare okinyi makawuono bende piny Kenya ochiewo piny Kenya nogo gi team mar England otugo kanyo kod Junior Starlets mago majo higni 10 kod 7 ma ochako World Cup margi okinyi makawuono tugo go saa 8 mar otieno makawuono gogi gonde 2-0 mane tugo mokwongo mane gichako godi gene gidhi tugo tuke mamoko kata kamano giloso historia kaka team Kenya mokwongo historia ma pacho kae mar tugo tuke go maga World Cup mano puoch gi pak ne Junior Starlets pano kama gintiere karkacha joma nyiri Mike gitine 10 kod 7 gik masomo kar kanyo achiel 3 ang'eyo yudo chieng' makawuono e weche manyien mago maga tuke bende mangi bedi thuolo mano mar yudogi to kawuono bende an wayud thuolo mar twak achiel kachiel kasekelo weche manyien an warang gazet mar Daily Nation ondike kani end of the road fired mane kako ondike karka ngeni an yudo thuolo mar nene kamane kaka entiere awuono dhi wuok ataro kaka selfie mamoko kata kamane kaka entiere ka mano kaka irange kama chielo weche mag Adani bende ondik kar kae ka wandayo wacho ni Adani deal kata orak ma ikete koki kod kambino ma India mano mar Adani wacho ni boduoko piny nengo mar sitima ani gimoro morino no dhi timre yo machanadi to karang'o mobodoke piny gazet mar The Standard ondike kar kae ni fired after 766 days mane kako ondike kar kae owacho ni kuom ketho 11 mano donjne godo 5 no yud ni gin adieri no ketho kendo kanye mano gole apisi ka 6 to senators nowacho ni oyo kato uriambo na riamba nono kata oyo ni ka weche gi ok ne kare maromo mondo mi ogole oko mar apisi mago kun mathoth ng'abed go kae gazet okinyi makawuono ka rito donje twak kod wenda madhi bedo go e studio okinyi makawuono saa 1 nyaka saa 2 adhi bedo kae kod welo 2 adhi bedo kae kod mokwongo adhi bedo kod Charles Midenga manokil kama loka mabendo adhi bedo godo karka achiel kachiel mondo mi okonwa ne gin e yo machal nade kachiel kod okil machielo madhi bedo go ka en Joshua Nyamori okinyi makawuono waranga ne ni chal mar piny Kenya to en mane tanya gik motimore otieno manyoro e weche mag chike iwacho gi nade mano adhi bedo kae ka warango kendo waluoni machiegni ahinya odiochieng'ni ma kawuono nyako Ramogi jwangi bedo kodwa kae nyaka gikone mar katieko mano chenro mar ng'eyo thumbewa biro saa 2 nyaka saa 3 kaeto bang'e chenro machielo mar mbako romo ang' donjo kaka ni jalonyo weche mag telo kod jasiasa marano godo chal mar piny Kenya kwa biro bende kaunti ma intiere to gima ber nyako Ramogi jwangi ni ka wabiro iri wabiro go mbaka kodi kendo ikonwa ni tineno gi yo machal nade jodak ma Kisumu wabiro iru jodak e kaunti ma Homa Bay Migori wabiro mondo mi waluwane paro ma untiere godo ka koro sani lemo mar jalup jatend piny Kenya dong ka onge ng'ato jatend piny Kenya dhi kibedo ka yiero ng'ato kawuono to koyiere kawuono dhi bedo kodhi nade to bende meno wakoni nitiere twak moro moyiedhi kata bura moro moyiedhi madhi bedo ka dhi nyime
odiochieng' ni makawuono e od bura mamalo mabende gidhi bedo kata ka giluwo achiel kachiel. Mano en special sitting mabende noluongi odiochieng' makawuono. Jod bura ok rom ga chieng' tich abich thothgi. Kawuono romo makamano oluongi kendo jod bura igeno ni dhi bedo kata katwak. Gik mane ilieko kare gazet manyoro en odiochieng' makawuono odhi bedo nade. Dhi bedo ka gitwak ewi jal ma dhi bedo ka ogwel kod jatend piny Kenya mondo obedi jalup jatend piny Kenya, koso gidhi bedo twak mage odiochieng' ni makawuono. Chaknikono sani nyaka giko mar chenro SMS line oyaw en 3-6-000 jogo maluwo ka ntiere e mbui mar Facebook wantiere live. Mano mbui mar Facebook live mane idwaro kaka Ramogi TV en achiel kende piny mangima ten verified, koro onge moro kendo ma ipimo kode kanyo. En mana achiel kende YouTube wan kaka Ramogi TV Kenya. Yudwa ka iwuok idhi e tich to kibaji goyi ni be adhi yudo chenro ka wuok kaloro TV nani oyo wan kodi. Donje mbui magwa iluwa achiel kachiel nyaka mbui mar Citizen Digital kama idhi yudowa achiel kachiel. Ibedo kodwa kae nyaka giko, adhi bedo kata i chenro odiochieng' makawuono nyaka rom saa 5. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo ka nyakwar mokeo nyaka sango ikete mana kar kaka mokwongo. Wachako kod weche manyien to magi e thund weche. Nyakura moge juang machiegni weche manyien chakre sani achiel kachiel ka wantiere kodi kae nyaka giko. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua masani koro osethich oko mar apisi nyore mchopo e od bura mar Senate mondo mi oda dhoge kod okinde mag od bura. Okinde mag Gachagua ne ochung' ma olero ne od bura ni Gachagua ne obedo matuo kendo ne oring kode e osuptal ma Karen e bura Nairobi. Kaka jafamo mar Walter Nabagalero, Senate ne odagi yie kod kwayo mano mar choro nyime twak mar thiche oko e apis. Mana bang' seche ariyo to senators goyo ombulu mar thicho oko Gachagua e apisi kata rese lwet jo od bura e twak mane ochan mondo dhi nyime tok ka od bura mar Senate oduogo koa e migago. Spika mar od bura Amason Kingi oluongo kinde mag Gachagua mondo gwele nyim od bura mondo dadhoge mana kaka odadho Mwingi Mutuse. Gachagua ne dhi bede lwet James Orengo to kod Otiende Amollo, lwedo mane osechiek chuth kod penjo. Senior Counsel Paul Mwite, if you're ready, you may now usher in your witness. Mr. Speaker, we are anxiously waiting for the Deputy President. My colleagues can stand here, can stand in for me. Let me make inquiries and find out where he's held up. We certainly wish to call him as a witness. Very well. Senators, orito rit lep nyakeno. Gino mane ochuno Amason Kingi mondo parnegi ni sagi dhi karumo. Kata kamano, duoko mar okinde Gachagua kokalo kuom Paul Mwite nobwogo jo Kenya ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua tuo moro goyo apoya kendo ok nyal chopo e Senate mondo duok penjo. Because of his condition, I was not able to directly talk to him on the advice of his doctors. He said he must have complete rest for the time being. Banka oyuyo mar seche adek, od bura oduogo kendo ka emokil Mwite oko ne Spika Amason Kingi ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua yudo thieth e osiptal ma Karen Nairobi kama imule kod lakteche. I would like to inform honorable senators that I've been able to contact the doctors at Karen Hospital. There are a number of doctors, a team of doctors who are looking after the Deputy President. That he is currently suffering intense chest pains. Kwayo margi ni mondo yene Rigathi Gachagua mondo duog tich ariyo mondo dadhoge kaka ne osechan. That your client be given a couple of days. Now, a couple of days doesn't mean much. That is the application. What I had in mind, I would add the word humbly requests Mheshimiwa Speaker and this Honorable House, the Senate,
a couple of days I had in mind up to Tuesday. Of course, issues to do with health are issues that are beyond our control. Bang' winjo kwayo mar okinde mag Gachagua, jo od bura ogoyo ombulu mar duol kendo ng'ano ni ok nyal chungi chenro no kata obedo ni motelo ne speaks e pedho mar mondo mi chiw thuolo nyaka ngeso. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? Nay. The nays have it. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mano sigamo che non conosco Walter Nyambaga ero come Naenya, mano contiene ka con il ukinde maga jalup ajaten piny Kenya ma othichi APC rigadi Gachagua mago moko kuom senators mabende ne osire lwedo ne okiro lwetgi kendo wuok e od bura mano mar Senate bang' od bura no ng'ado mar dhi nyime gi twak mano mar thicho jatelo no kata odoko ni otuo e osuptal. Ukindego ne oywak ni mano en ataro mar ratiro mar chik dwaro. What is the condition of the Deputy President as of now? And we also failed to provide medical reports. Why is so? The matters of the health of the Deputy President are matters of the state. The only person who can inform the state on the status of the health of the Deputy President is the head of state. We lawyers, our instructions are limited to represent him in the Senate. We have executed our legal and civic duty. We await to hear from the President of the Republic of Kenya as to the status of the health of his Deputy President. The question that has been decided at the Senate, I think there are provisions in law, the Constitution, the standing orders, which we don't want to interpret because they are subject to many interpretations. Our colleagues on the other side, they will interpret what suits them. Of course, we'll interpret what suits our client, but I think we made it clear. Our lead counsel, senior counsel Paul Mwite, did cite Article 145, 6B. He also cited Standing Order 11. And when you read those two provisions together, you find there's room. So it is a question of the Senate, the Speaker of the National Assembly, the senators, to deliberate and come up with what they think suits not only them or selfishly, but also the country. Now the question is, what is the rush with the Senate? We had tomorrow, Friday. We had even up to Saturday. Where do we want to conclude this issue today at night with the absence of the Deputy President, who is the accused, who is supposed to present his case? And Kenyans have understood, have seen these as allegations. We have questioned, asked him question. We asked him, tell us this. He says, I think, I don't know, I'm assuming, I imagined. So it is a sad day for this country because we believe that as a Senate, which is the upper house, we should be very patient, wait for the Deputy President, because things happen. You know, people are trying to portray it might be a trick. But remember how many times you're with your friend and you give the stories the next day in the morning. I was with him, he was laughing, and then he's no more. But we are saying the doctors are taking care of him, and he was willing. Even if he was to come here in his hospital bed, he is willing to testify. Kamachelo lakteche maga hospital Makaren oyango ni ngima Rigathi Gachagua ni maber kata kamano pod orange kanyo gi lakteche bang' kane otere kanyo gi rem mano mar kor. Dr. Dan Gikonyo mar Karen Hospital wacho ni gidhi nyime gi menyo ngima Gachagua mar neno ni omiye thieth makare. Olero ni Gachagua ne ocholo hospital e kar saa 9 mar odhiambo. He came in about 3 o'clock with a lot of chest pain.
If you come with chest pain in any hospital in this country or in the world, you will be held captive for at least 24, 72 hours to rule out serious issues. I'm sure you guys read a lot. Stress can cause heart problems, we know that, and the DP is definitely a lot of stress. I'm sure you heard about something called Takotsubo syndrome, the broken heart syndrome, all those things that can cause severe heart problems. Is that are going through various investigations, blood tests, ECGs, all the things we do to find out if there's any danger. Right now he's stable, the pain is less, blood pressure is okay, and we are still carrying on the investigations. Magi moko manotimore odiochieng' manyoro nyakoro moge jwang' kakoro waranga ne motelo ne thicho oko mar Gachagua otieno manyoro ne nitiere gigo manotimore odiochieng'. Magi moko kuomgi. Joneno adek manokoriwo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mane owinjore ochiw nedgi mano nyim doho mar od bura mar Senate ewi twak mar thicho oko jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua mano onego bed ni thicho afis ne orem chopo e od bura no. Leo margi ne okelo penjo buora. E thuolono gavana Sakaja ne nie piny Mexico e romo mar Bloomberg City Lab 2024 ka jagoro mar duol mano mag jotend migepe Masi Wanjau kod ja ohala Peterson Njomo Mushira bende ne orema ochopo e nyim Senate. Od buch Senate ka achiel kod oganda jo Kenya ne geno neno twak motedore e nyim Senate kinde ma joneno kamoting'o gavana ma Nairobi Johnson Arthur Sakaja ne onego chop e nyim bet mar Senate mandala ariyo kendo chiwo nendgi ewi jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi dwaro mar thiche oko e kom. Kata kamano, kopogore kod geno mar ji mathoth, joneno adekgo ne orem chop e nyim od buch Senate ma ok giyango gimoro amora. Ji adekgo gin kamoting'o gavana Johnson Sakaja, jagoro riwruok mar jotend migepe Masi Wanjau kod ja ohala Peterson Njomo Mushira mane girem neno e kinde mane bet ochakore ka jo Kenya kod senators golo paro mopogore opogore. Hearing and determination on the proposed removal from office. Korka Sakaja ne en e piny Mexico e romo mar Bloomberg City Lab 2024 kama ne en achiel kuom jogo mane chiwo twak ewi thor wach mar tayo bombe ka osiro dwaro mar nywando rowere e chenro makama. Allow me to draw first quick context about Nairobi, where Nairobi is. Nairobi is in Kenya. For all of you who are human beings, you come from Kenya. The earliest fossils of humankind, Turkana boy, was actually found in Kenya. Rem Sakaja bende nyim Senate ne omako dhoji mathoth kamoting'o kinde mag Gachagua mane nigi siso mar dayo dhoge. Sakaja ne ochwalo dhoge ka oseo Gachagua kume donjore e yo mar tayo tije mag piny owacho mar kaunti ma Nairobi kamoting'o daro johale chiro ma wakulima ka gidhi e chiro ma Kagundo. Kaluwore kod mano, jalup jatend piny ne seyo kuom donjore tije piny owacho mar kaunti kendo kelo tungni. Bende Sakaja ne oseo Gachagua kuom ne tiyo kod dhok gi weche mapogo oganda ewi chenro mar loso yore wuoth e chuny boma e kinde daro kuonde chung mag geche. Gino ma Sakaja wacho ni ne odonjore tije piny owacho e kaunti ma Nairobi. Rem ma Sakaja bedo e nyim od buch Senate ne onyuolo penjo mathoth ewi poni ne orem chopo e nyime mondo mi okwep bedo e ywaruok mag siasa. Joneno mamoko ariyo Masi Wanjau kod Peterson Njomo ne ok onenore ka ok giyango gimomiyo okang' makama ne gikawo, omiyo okil mag Gachagua ne kwayo mondo migol nendgi e nyim od burano. Sigano kilo kanyo kod chieng' Emmanuel erokamano ahinya kuom report makamano. Kamachielo nyakoro mojang motelo ne twak ma odiochieng' manyoro magikone ne othicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kinde mag Gachagua nyo oketo e tago maliet jachwal twak mano e od bura mano Mwengi Mutuse ma bende en jaod bura ma Kibwezi West. Mutuse nyo obedo gi kinde matek mano mar wuok e liet mar penjo manyo miye kanyo kod okinde. Wote nambaga nigilerni. E nyim od bura mar Senate, buch Rigathi Gachagua isuso kod Nyamula ka joneno kawo thuolo margi mar wacho adiera gino mage wacho ni ging'eyo ewi burano. Also to bring to the attention. Okil mar od bura Mudhomi Thionkuli kawo thuolo mar kola dira kuom janeno mar od bura ma en jaod bura ma Kibwezi West Mwengi Mutuse ne okone jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne otiyo kod weche mag bedo kod pok e sirikal
kaka kambi. But Honorable Mutuse, have you placed any evidence? You said the Deputy President has been doing this for 2 years. We have placed videos, evidence in the form of videos that have been recorded in meetings where the Deputy President has been attending. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares. So ndio, ni ya shares. Kuna wenye kampuni, wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Mutuse, maneochiwo ler ka oko ni Senate, ne Gachagua ne ogolo weche moko manyalo kelo athuya e kind oganda, e kinde manotimo limbe yo hoho mar okak. Hata hao watavuna lakini wangoje. Si wale walipanda na wavune kwanza. Wakishavuna wavune ile tabaki kidogo, wale wakupanda waingie watavute huko nini ile itapatikana wachukue wakwende. Mudhomi ne odadho Mutuse wikembe mag Gachagua to kod hola mane yawuot Gachagua yudo e bengi. On page 34, what is given as the amount of the loan being discharged? The loan being discharged is 143,885,042 shillings. And counsel is testifying instead of the witness testifying. Number two, he's asking leading questions in examination in chief. And counsel understands the rules of examination. Janeno bende olero ni Gachagua ne odonjore kod dwaro mar owadgi mane osenindo nderitu Gachagua kendo bedo nyang'ande mwandune mag magawa. Jomo Mushina says, I have personal knowledge of one of the issues raised in the special motion for the removal from office by impeachment of Mr. Rigathi Gachagua, the Deputy President. I have personal knowledge of the facts relating to the sale of Olive Garden Hotel, which initially formed part of the estate of the late Nderitu Gachagua. It is your desire for these senators to impeach this Deputy President on an allegation that he has, through his proxies, taken control of a cooperative society we don't know, isn't it? I have said I leave that to their decision. Ukilipita Wanyama, to kod Mutuse oelo it senators, nere Rigathi ne odhi ataro kod winjruok mar kuku mar jotend migepe wi wach daro ji modak e aora ma Nairobi. Is there a forum where the Deputy President can conveniently raise these issues without undermining public confidence in the security system and public trust? Number one, the President, and number two, the Deputy President. Okay. And the National Intelligence Service is a member, and therefore that can be canvassed behind closed doors in a formal way. You also want this distinguished Senate to find the Deputy President to have taken over the control of this unknown circle, now this is my element, through undisclosed family members. Indeed, it is my desire that the motion is upheld. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Aya, kumachielo magwiyo kan mano timore motelo ne odiochieng' manyoro ne twak. Kakoro kamachielo ja ten piny Kenya, William Ruto singo mano mar nyuolo thuolo mag tije ne rawere mondo mi oduok chien midhiero mar nok mag tije mar rawere koro kalo e bang' tieko sikul kane wuoyo nyasi manopuoyo mano mar puoyo jotend piny machon Ruto owacho ni ber mondo mi ngima rawere rit makare kendo sirkande oikore mano mar neno ni jopuonjre duto otimo penj maduong'. Omedo ni sirkal osemedo omenda e sekta mar somo mondo okony jopuonjre duto e yudo ratiro maggi mag somo. For the past 2 years, 3 years, university, We are committed to investing in both formal and non-formal education to equip every young person to thrive and contribute to shared prosperity and support our national development goals as well. Through its commitment to preparing young people for the demands of the 21st century by fostering resilience, creativity, and leadership, the President's Award Scheme program complements our economic transformation agenda and aligns with the National Human Development Strategy that I talked about. The program and its awardees have provided remarkable support for the National Tree Planting Initiative. As a result, institutions such as
Shikuza Postal, Kisii University, and Maseno School are leading participants in Kenya's program to plant 15 billion trees by 2032, thereby combating climate change and promoting environmental sustainability. I must mention award participants from the Kenya Medical Training Center and school and college who organize medical camps, bringing essential healthcare to underserved communities. We are investing more resources in our education sector. In the last 2 years, we have increased the budget for education by 127 billion. And we have done so deliberately. The young people that you are awarding today have set an example for many others in the country and indeed across the world. Their achievements have set the standards for others to emulate. The primary lesson for our youth through these awards is that learning and achievement extend beyond formal education. Ai, machielo kanyo mantie warangane sigani mamoko mapuntire karkani familia mar japuonjre mar mbalariany ma Mount Kenya manyocha oyud ringrene e puodho moro Rongai, Nakuru chieng' wuok tich. Wacho ni nyocha ging'eyo ni nyathigi nitiere sikul chieng' wanyocha okwany ringreno. Familia no koro dwaro ni otim nonro mano mar ng'eyo gima nonego nyathino mano ma nyinge Viviana Mideva majegni 22 to mar nyadendino noweyo anyuola gi achiedh nade ka gin gi geno ni apisas mago mag arita kwe biro manyo duoko kendo miyogi. Nilipata nimeishiwa na nguvu na ndio maana niliunda safari nikakuja leo kuhakikisha kwamba ni mwili ya Vivian. Nimepata kweli ni Vivian, nimepitia process nyingi na hata saa hii nimeishiwa tu nguvu. Naomba tu wa Kenya wenzangu mniombe na mtoto wangu apate justice. Tangu utotoni masomo yake tangu ajiunge na masomo amekuwa mtoto mwa bidii, amesoma vizuri. Tumekaa naye vizuri kama baba yake, amekuwa mtoto hana mambo mingi, lakini sasa sijui nini limuingia. Kajiingiza kwa mambo yasiyofaa mpaka hii kifo imempata. Ilinishangaza sana, ikanishtua. Kifo cha Vivian kimetushtua. Sisi tulikuwa tunajua mtoto wako shuleni. Lakini vile tuliona kwa news na tukapata habari kuwa Vivian amepatikana kwa mahindi kama ametupwa huko, kama yeye ni maiti. Hiyo kifo yake imetuhuzunisha sana. Ageno ne anyuola mare biro yudo resruok e kinde mabende gikalo achiel nade makamano mosa ahinya ne anyuola mar Vivian. Riwruok mano mar jotije piny owacho e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho otiek midhiero ma okwako okumba manyien mar thieth ma ong'ere kaka SHA mondo jotich kod jo Kenya mamoko oyud thieth. Jagoro mar riwruok mago mag jotije piny owacho mar kaunti no ma Migori, Silvan Saraja, wacho ni osechunogi mondo gisol omenda mago mar thieth ne mogo kuom jotich nikech okumba mar thieth mar piny owacho sani ok ti. Araja wacho ni en gima lit ni ng'ado jotich omenda ma ichulo godo okumba mar thieth manyien ni to jotich ok nyal yudo thieth sani. Akanyocha ochak wach mar SHA kwa dar kwa ae NEF manentiere. Jotich osewinjo pek saidi. Kata madhi thieth ok nyal thiedhi. Mang'eny gi koro nyaka ti mana gi cash. Igolo pesa ni kokithiedhi to ng'at be osedhi ong'adi. Agombe yo makende kabisa ni sirikal mar Republic of Kenya mar President William Samoei Ruto mondo many kaka nyalo address this issue. This issue affectwa mang'eny kabisa. Gini notime kane bet ne bedo garaka. To wach mar thieth okunjo bede garaka. Wach mar thieth owinjo kungo ng'i ni to ere kaka onyalo konyo jotich mondo koko chak bedo implemented. Jotich sandre kabisa, pesa gi ong'adi to ok nyal thiedhgi. Jotich gochona seche duto te, jotich mosedhi e osiptal ok nyal thiedhi, jok mose log in be gini tama ok nyal log out. Koro gini pod en gi sida mang'eny kabisa. Koro an kwayo mara ni mondo gini otim ket thenge mondo wamanyane kaka konyruok nyalo bedo ni jotich.
Nyakoro moge jwang mago mantiere kar kanyo matimore kaunti ma Migori. To gik mago bende timore kauntis mamoko. Ang'eni kaka medo sudo bedo thuolo mar ng'eyo mathoth ahinya kaka shani bende tiyo e kor gwenge mopogore opogore. Obila notiyo giro mano malungo wang', mano mar keyo jodak ma Nairobi West mane obago ng'anyo mamuol, mano mar kwedo yeko mar paw tugo, mano mar nyithindo midendo ni Swings Playground. Kane otele kanyo kod MCA margi ma Nairobi West Ward, John Rex Omole. Jong'anyogo ne oting'o obok manigi andika makwedo yeko mar lobno, kendo mako wuoth achiel kachiel kochomo osiptal ma Nairobi West, kama giwacho ne oseyako lowo ma sirkal kendo keto kaka kar chungo nyamburko. Omole owacho kanyo ni kata obedo ni obila oketho ng'anyo mane gibago mamuol, pod gidhi keto sinani mar duogo juma manyien kendo bago ng'anyo mar dwaro lope mosemagi kaka mano mar chiro ma Nairobi West. Okaw kod osiptal achiel miluongo ni Nairobi West Hospital. Osiptal ni okaw puodho ni oketo kaka parking margi, but puodho ni en mar jopiny, en mar Nairobi County. Koro kawuono ne waandamana, lakini oriembwa gi polis kaka kawaida, but pod ok wabiluor, pod wabro dok. Chiro wan obedo grabbed nitie Malomba Gadi Road kae. Macha en puodho maduong' over 8 acres mar chiro. Nairobi West Hospital onge title, giwacho ni puodho ni obedo list ne gi ng'ato, but ok gidwa miyo nying ng'amo miyogi list. Koro wan wadwaro ni mondo giwenwa puothwa nikech puodho ni is not a private property. Machielo wawuok matimore Nairobi West, kaunti ma Nairobi. Komiti nitie machielo mantiere kar kae mondo mi warangane kachiel ni ginto gin mage. Nyasi mar hingo odiochieng' chiemo e piny mangima ne otimore e bombe mopogore opogore ma pacho kae, ka jotelo kod riwruoge mag ji giwegi ne oriwore gi jopiny mar hingo odiochieng'no kane gipogo chiemo kendo puonjo jopiny e yore mag pur mondo med nyayo chiemo makare. E kaunti ma Nairobi, nyasi mar hingo odiochieng' chiemo ne otimore kar dak mano ma Korogosho. Kar riwruok mano mok mar piny owacho, mano mar Food Banking Kenya, ne opogo chiemo ne jodak ma alworano. Nyasino ne ohingi e yore mopogore opogore e counties ma pacho kae, ka kaunti ma Homa Bay gi Bungoma to nokawo thuolo mano mar puonjo jopur yore mag medo yuto margi. Seche ma piny mangima ingo odiochieng' chiemo mong'ere kaka World Food Day, riwruok mar Kenya Food Bankers ne odhialo nyasino gi jodak ma Korogocho kaunti ma Nairobi, kama ne gipoge chiemo ne ute 800 mane gi familia moting'o ji 4,000. And today what we are looking into is with Food Banking Kenya, we're looking into touching 800 homestays within Korogosho area, and we are talking about around 4,000 individuals with who are in dire need of food and food items. To e kaunti ma Homa Bay, jalup gavana ma kaunti no Oyugi Magwanga ne otelo ne nyasino e gwenge ma Luanda kar chung'o od bura ma Mbita, kama ne jopur oyude puonj e yore mag pur manyasani mondo okonygi medo yuto margi. Magwanga nokwayo joma tindo kod joma mon mondo donje pur mar ohala, ka omedo ni gisefwenyo joma chon mane ohero pur, sani ikgi oseniang' kendo kwan gi bende dok chien. Seng'iyo gima waseneno ni joma ohero pur gin jodongo manopuro chon, mane mibiro yudo ka nitiere e pur mar pamba, wayudogi e pur mar kahawa, wayudogi e pur mag cham mopogore opogore. To wadwaro ni mondo mi jok madongo gi, nikech gin koro seche gi rumo, ndalo gi rumo, wadwaro ni kijende matindo man pod nigi teko ondo mi odonje pur mar ohala. Omedo ni sirikand kaunti no oseketo maino mar konyo jopur, ka owacho ni ikomenda mokalo ne gipogo kothe mag oduma kod bel maromo tan 180 kendo timo andike ne jopur maromo 245 makoro nyalo yudo mbolea ma nengogi oyweyo. 2023-2024 ne wachak wapogo metric ton 180 mar kothe mag bando gi bel mane jowa opidho. Kamachielo e kaunti ma Bungoma bende ne oingo odiochieng'no e kar chung'o od bura ma Tongeren,
kama ne jotelo kod jolony e weche mag pur ne oriwore gi jopur kendo miyo gi mijing'o kod puonjogi e yore mag pur. Jatend migawo mar pur e kauntino Kibunguchi ne okono jopur mondo opidh cham mopogore opogore mondo omed yuto mar jopur kendo kwayogi mondo giti gi jakoro mar kor lwasi mondo ging'e sama koth chakore. Kitu cha muhimu kidiversify inasaidia hata hiyo udongo mahali unapanda, kwa sababu udongo natakana different mimeas at different times. So huyu mkulima ametumia shamba lake vizuri sana. Jatend migawo mochung' ne pur mar che e kauntino Andrew Musungu ne olando ni gibiro miyo jopur sir ka okalo e chenro mopogore opogore. Na wahimiza wakulima wetu watie bidii na pia tutawapea support katika capacity building kupitia miradi kama NAFCDP, KELCOP, Kenya Livestock Commercialization Project, ambayo tutasaidia kuleta aina ya improved breeds katika tuseme mbuzi, kondoo na pia kuku. Apisa mochung' ne weche mag pur e kauntino to no okwayo jopur mondo odonje pur mar ohala ma ok mana mar chiemo. Tumekuja World Food Day kusherekea kuwa na enough food, na sio tu enough food saizi tumeingia kwa agribusiness yenye sio ukulima tu, ukulima biashara. So tunahimiza wakulima wetu other than kupanda na kuvuna yenye inatosha kukula, tupande tuvune yenye inaweza kututosha pia kuuza ili tujimodo. Frederick Omondi, Ramogi TV. Nyakoro Ramogi jwangu chitotha nyamatiere karakaye na mondo mi akala ne utemo kariade kai kapoka duka kod gazete thuolo madhibedo go kae manoka nyamatiere karaka mondo mi warang ni piny Kenya to chomo kanye ukinyi makawuono ka wantiere karakaye chenro ni mano mara rupeny ndiko no kache mbui mara Ramogi TV. Erokamana nyakuom kete karakaye ka Silas Misi Ogutu Makajigo wacho ni aya mano penjo ka diketo karakaye no penjo ni kinda ogoya kod mutuse ng'ama no chamo misheveve waboido kanyo ng'a chamo ruthi atiyo chieng' wacho ni siku ya nyani kufa kila miti yateleza kwayo ni Gachagua chang mapiyo aluo chenro kano moja. Rafael Odongo Wood Chief owacho kani mama FT Kericho awinjo yo makare Viorin Akoth wacho ni an awinjo makare kantiere Migori County ntie machielo bende madana kala ne karakae ka indiko no SMS line aria deka ochelo nono amayo deka achiel kachiel. Esbono lenyo wacho ni an udhiambo lenyo awinjo maber kantiere Mbakasi. Alex Ogoya wacho ni asemolo kenda winje Ongoya awinjie makare kan Kisumu Town. Wycliffe Onyango wacho ni Anboy awinjo kantiere Facebook kae aluo twa kantiere chenro kantiere DRC. Erokamana ahinya. Nancy Owaga awinjo kantiere Mabei Town. Boaz Maka Marianga wacho ni ane chenro kae gweng' mano ma Utoma Awendo sub county. Koro mujago mendiko no aduoka kod mathoth moloyo ikono ne paro ma intiere godo ukinyi makawuono. Wacho ni this round wantiere mana ka warangaranga at break mano Susan Njeri wacho luo chenro achiel kachiel. Oliveto Kulo mar Mombasa oseyure chenro kod jode duto gi jogo kulo mangima mantie nyaka Dunga Kisumu. Erokamana ahinya kuom ote mari ne jogo bende mondiko no achiel kachiel kokalo e mbui magwa duto te mag Ramogi TV. Erokamana ikete mana kar kae waduogo kod gazet makawuono weche thoth giduto gin mag thicho kod Rigathi Gachagua. Kikini mbora kama na yue masani tukaduogo an ka gazet orito masani. The home of discounts brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga
487 star 5 hash na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na Dao cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner. Now, uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All these and more in 5 days, starting from $680 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals motomoto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Eichun Punjab. Hera Mutegno Neodongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani. Oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Moranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Nyakura mo jong machino tiere karkae gazet ana kod gari oka adani mondo mi akaw thuolo mar neno gi kae ka wakadhe mapiyo ahinya nigi kago gazet mar Daily Nation asekoni kaka entiere gi weche mag somo bende omi pek karkae wacho ni jopuonj koro dwaro mondo mi ochul gi omenda mathoth. Wacho ni teachers demand to be paid more for supervising exams. Mano ntiere karkae penj bende wacho ni penj mago mag KPSEA kod mano mar KCSE mondo mi gichakre nyakora mo gijwang gidhi bedo ka ng'eni onge penj no mano mar kerange penj mar KCPE onge kendo mano rumo kacha kendo koro KPSEA kod KCSE emantiere mbele ka skunde loro chal nade mi peke ite mar dek ma The Standard abedo kata ikanya ke giko nyinga Clever Salot teki subuka nyakwar mo kyo nyaka sango jok bandiko na karka osi jako ndiko wacho ni giloyo makare Janet Vita kachel koda ka Murina Locho wacho ni gin gise mondo kendo gine chenro girite tano gazet koro ne uru gazet ni ka ite mokwongo mano mara gazet mar Daily Nation emondike karka ondike ni end of the road fired mane ka mentie kanya chel ka chiel gimane mantiere karka maben ne wadarango mano ntiere kacha omie pek e ite bura ite mar ariyo nyaka mar abiriyo mano kama gintie kanya chel ka chiel mano kotenore kod weche gi mago mag tichoko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e ite maiye kae ntie sigana mabende ondiki ni to ne gin gik mage maponono notimore e iye ka
Aya, Senior Counsel mano Paul Mwite mabende ne oloso kod od bura odiochieng' no manyoro kae gintie kata od bura mai gimoro mane owacho mabende ka ginyalo thuolo mar mondo minene achiel kachiel. Owacho kanyo ni pod girito mondo giwinjane gima timore kod jalup jatend piny Kenya, kendo nyaka sani gitemo mana rango ni gin gik mage kanye monyabedo ni entiere. Bang' duogo yangore ni entiere od thieth mano ma Karen kano donjo kacha gi kor malit ema otere e osuptal kanyo odiochieng' no ma nyoro. Mano bende nyaka Ramogi jwang' nitiere gik ma opogore opogore matimore odiochieng' manyoro. Wada mondo warangane ite mar ariyo ka. Wacho ni ite mar ariyo kanya kama nitiere sigana moro mano man bathe kacha mano kotenore kod mano ite mar ariyo. Wacho ni gin gik mage mano timore odiochieng' manyoro. Wacho ni en odiochieng' mar drama. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nokochopo e tielo mar ariyo. Ne nitie gokinyi to mar ariyo koro nochopo kacha noonge. Ne nitiere kanye. Wacho ni kae kama ne wach ni otere e osuptal ineno picha no nitie kacha macha wuode mano ma nitie go kar kanyo achiel kachiel. Wacho ni no orem chopo kendo e tielo mar ariyo bang' ka nosetere e osuptal. Kata kamano iwacho ni mane e chal mar wach kane okil mare ne loso mano Senior Counsel Mwite gimoya ango kar ka ni adieri mantiere ni jalup jatend piny Kenya tuo kendo e osuptal. Kata kamano ombulu ne ogo kendo giro thuolo mar dhi nyime kod chenro no mano mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Masani nyalo wach ni mago e gigo mantiere karkacha mabende obed kanyo ka iluwo. To bende gima nyaka wang'e nyaka Ramogi jwang' e bura makamae mabende noketo jalup jatend piny Kenya nyim Senate odiochieng' manyoro nitie jood bura mane ochopo. Ibedo ni ne gichopo kata mar timo ang'o. Mano jood bura mano oting'o jood bura mar Arieda mabende nokil Kamaloka Otiende Amolo, okil machielo George Murugara mabende jood bura ma Tharaka kod woman rep mano ma Mombasa Zamzam Mohamed mabende nochopo kar kanyo kane gimedo puoyo senators kuom miyo jalup jatend piny Kenya thuolo mano mar chiwo nende kendo gine gijiwo mana Senate mondo mi ochop kare wechego mago mag thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mano kama entiere kar kanyo. Wacho ni mane mantiere piny kama wacho ni en at a glance mano kane jalup jatend piny oserem chopo e od bura no ite mar ang'wen kanye kama nitiere ipenji kanyo ni koro the rise wacho the rise and fall mano ite mar ang'wen mano kama nitiere kae ipime mana gi lwar mar sulwe manyabedo kacha meteoric fall rise and fall of DP Gachagua mano kama nitiere kar kanyo ipenjo ni koro sani obedo ka osudo e yo machal nade. Wacho ni kano bedo jaod bura mokwongo sani osecha kanyo kosebedo mana jaod bura kuom tam achiel mano ma ka chung od bura ma Mathira mabende nyaka sani nyaka Ramogi jwang' nigi jaod bura machielo to ting' mare kata gima osebedo kacha ka otimo mathoth ahinya gin mage. Nyaka sani osebedo ka ipenjo ni to jalup jatend piny Kenya nodonjo nade mobedo jalup William Ruto yiero mokalo. Iwacho ni yiero sani notiyo gi tekre wuon mago mag mwandu kaachiel kod gik moko mopogore opogore mano kama entiere. Wacho ni sani en bende nok en achiel kuom jogo mane jo Kenya Kwanza ne medo dhiro ahinya mondo mi obed ne jalup jatend piny Kenya. Kata kamano ne idwaro Kindiki mondo mi obedi kar kanyo mago mayangore gazet kar kato. Kata kamano noyudo thuolo mage osebedo kacha koloso twak mare mokwongo kane ntiere e piny wacho kane ntiere alap makasarani kano twak kod jopiny joma noneno chia mare mar telo kon gik mamoko mantiere. Wacho kotieko bedo jaod bura mano ma Mathira moyudo thuolo mar bedo jalup jatend piny Kenya gik magi mosebedo kacha katimore. Rigathi Gachagua mano nyuol higa mar 1965 dwe mar ariyo tarik 28 iwacho ni e alwora ma Mathira e Nyeri County nobedo kacha ka en achiel kuom jogo ma bende anyuola magi nitiere jogo ma josiasa ma bende iwacho ni nyaka sani osebedo kacha ka ni e telo kar thuolo mag telo ma opogore opogore mago moko kuom tie kar ka gik mosebed kedonjo negigo mopogore opogore mano moting'o
nyaka nyayo weche mag Gen Z ng'anyo mano bag pachoka mabende ne onge gino mane donjone godo donjo ketho 11 mane wacho no ketho mago duto ne onge karkacha mago bende kitemo rango gi nyakura Ramogi Jwang higa mar 2017 kono bedo jaod bura higa mar 2022 kobedo jalup jatend piny Kenya ne geno ntiere no dhi bedo jatend piny Kenya ponono ka William Ruto tieko tam mare mano dhi no chopo kare koso oyo mago duto ntiere ka dipono ter bura do wacho ni senator timo gima kare mano mar thicho ok mar apisi ok bido thuolo mar mako lemo mora mora mar telo e pacho ka obed mar siasa manyadong ponono gin moko makoro nyabedo mane kembe en wegi kata mamoko mantiere kar kanyo so mane ite mar ang'wen kanyo mondo miyuda ne mathoth nyakora Ramogi Jwang mondo miang'ware ne thuolo mar rango gik moko machielo mantiere kar kae to waranga ne ite machielo kae mano ite mar abich ite mar abich ka ntiere fuok kata gaps mabende wacho ni inyalo ti godo mondo mi orangi ni gin to gin gik mage mago madhi bedo kapo nono ka irango ka otero wechegi e doho ka nitiere weche moko mathoth ahinya miwacho ni ka en gi thuolo mano mar rango no dhi e doho wacho kar kanyo ka luwore kod jal mabende jalonyo weche mag chike mabende loso ka e gazeti mano mar Daily Nation wacho ni sani wacho ni kata criminal case wacho ni ka ichano wechego mag teri e doho nyaka girang ni ng'ama ochopo ng'amo donjne adier ochopo mondo mi oduoka ni penjo mora mora madebedi kantiere gin ketho 11 modonjne godo to kata kamano nitie moko mane Senate noseyango kar kanyo ni oyo wanto kae ka okwayie gi weche ma wuok e National Assembly kabiro kar kanyo nitiere okinde mago mag Rigathi Gachagua mane oloso kendo nochiwo neno kachiel koda ka gigo mademi res Rigathi Gachagua mano kotele kanyo kod Senior Counsel Paul Mwite okono od burano mano mar Senate ni ketho maduong' ahinya ma katiba to bende ne onge mana ng'ene ketho mokwongo mabende no yang kanyo ni en ketho maduong' mabende ne otimo odiochieng' no manyoro kane ntiere kacha e nyim Senate kamachielo bende nyakura Ramogi Jwang ka ntiere okinde mamoko mano chung' ne od bura ma pacho kae ka otele kanyo kod Governor Masiaya James Orengo kachiel koda ka Eric Gumbo kane gichopo kanyo e lo National Assembly giwacho kanyo ni paro mopogore opogore mago mag dwaro ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dong' APC mago duto gin ataro mar chikni mar bura koro kosechopo en mana bura mirango ni mae to bedo kadhi e yo machal nade owacho ni ok en kata kumoro mane jalup jatend piny Kenya dhi bedo ka entiere kuom thuolo moro malach ahinya mano ka ntiere kar kanyo ka wamedo mana range achiel kachiel ka bende wacho ni kaluwore kod pen chike ma pacho kae wacho ni nitie ng'ama onego bed ni rango kata imiyi thuolo mondo mi iduok penjo moro amora mantiere wacho ni en the right to a fair trial mano kama gintiere e wechegi mag impeachment dibed ni kanyo manyalo bedo kata ne gidhi range mokwongo ka Rigathi Gachagua ne tuo en e osuptal to buche ong'adi en oonge okindege bende kane rango kanyo kane gintie kata ka gionge gine gisewuok oko kendo giwacho ni oyo gino gidhi bedo kar kacha kamachielo jogo modong' ei twak kacha gin senators ma bende ne sira ono kano mbulu igoyo e kidienje mopogore opogore nyakura Ramogi Jwang to mago duto ne gin mag neno ni ores jalup jatend piny Kenya koso dong' mana kama entiere ng'ama dhi bedo jalup jatend piny Kenya poni Rigathi Gachagua odhi choko waranga ne ite mar auchiel ite mar auchiel kae wach ni koro sani battle odong' ne ji adi jadek jatend jotend migepe Musalia Mudavadi Governor ma Murang'a Irungu Kang'ata jatend migawo mochung' ne weche mag arita mano Kithure Kindiki ma wacho ni koro en 3 horse race jomage madhi bedo kar ka warito neno ne adieri kawuono gini dhi bedo ka dhi nyime wadhi bedo gi thuolo mar neno jalup jatend piny Kenya manyien to dhi bedo ng'agini kuom tipo mineno mbele ni kanyo Ramogi Jwang yangore ni gin ji adek go kirango gi achiel kachiel ne mage madibed ni nie thuolo manyime ahinya mano mar bedo e lemono mano mar jalup jatend piny Kenya to wadhi neno gi kawuono koso dhi bedo karang'o koso achiel kuom gi dhi loso kaka jalup jatend piny Kenya chieng' Jumapil wacho ni gik ma wacho ni warit kendo wane mathoth wadhi bedo kae ka wakolo nyakura Ramogi Jwang
e chenro mabiro ka ntiere mana kodi kar kae. Achiel kachiel weche mamoko mag Mwenge Mutuse, gik mathoth mapod ntiere kar ka ni gin mage. Iwacho ni koro sani nochal nade bedo prosecution witnesses mane ntiere kar kae, kaachiel koda ka jogo mabende koro ne donjo. Achiel kachiel te jogo mane ochopo, ntiere jatend Kemsa machon mano Andrew Mulwa mabende nochopo kar kanyo, kaachiel koda ka jal machielo mochopo machiwo neno mare elo EACC bende ne ntiere kar kacha achiel kachiel nyakwara Mogejwang. Mano kama ntiere kodi mondo mi warangi nyakwara Mogejwang. Kasani mago wach mantiere kar kae. Nitie machielo kapo ni seneno memes mopogore opogore. Daniel Ogeto ndiko gimoro tung ka, ang'ir thuolo mar some. Wacho ni how Mwenge Mutuse landed in the meme lords bucket. Ndi gik mathoth ahinya kae mano bedo kae ka orango ka otenore kod tich mare mosebedo kotimo e doho, kata kapo ni osebedo kotimo tich moro amora e doho. Gin penjo mano ipenje kar kacha, to iwacho ni ero nonro mare yango nade. Iwacho ni ok en ng'ama wendo ahinya e sirkal, en ng'ama osebedo kata apise mag sirkal are higa mar 2004 nyaka 2007. Mano kama wantiere kar ka. Mano kama medo mana range kendo none mana achiel kachiel kama entiere. Mano kama en sigana man malo ka. Mana man malo ni man Daniel Ogeta ni mang'wara ka ng'iyudo thuolo mar range mane ma entiere kar kanyo. Wacho ni thuolo mano yudo mar duoko penjo mano kete kanyo kod okil Elisha Ongoya. Wacho ni achiel kuom okinde mag Rigathi Gachagua nokete kama chal nade. Iwacho ni ero nitie thuolo mopogore opogore ma Mutuse bende osebede e sirkal ma county kod mago bende sirkal mamalo. Kipenje kanyo gimoro mosemako maduong' ahinya monya wacho ni kacho e bura moro masemulo maduong'. Wacho ni kanyo to kopar ahinya gik moko mosebedo kanyo ka timore. An abed go kinde kar ka ngikonwa weche mag cross examination kod gik machalo kamagi. Odiochieng' manyoro do chalo nade kare jalup jatend piny Kenya ochopo, to gik magi bano timore ahinya bende odiochieng' no mano manyoro nyakwara Mogejwang. Mano mantiere kar kanyo gi thuolo mar some. Sa achiel oseromo, ada tieko gi kae mondo mi aranga ne chenro mamoko mantiere kar kae. Ite mar 8 kanyo ntiere sigana mar Adani. Aya, jatend migao ma ochung' ne weche mag teko pachoka mano Opiyo Wandayi. James Opiyo Wandayi wacho kama ni deal kata winjruok mago mag kambi mar Adani kod kambi mabende osebedo kae ka chune keo teko ma pacho kae dhi neno ni oduoko piny nengo mago mag teko sitima kata power bills mabende ntiere kar kae. Iwacho ni ntiere moko mabende dhi bedo kata ka iloso e thuolo mar higni 30 gidhi bedo kae ka gintiere ka gikonyo chenro gi mago mag gero kata bero chenro go mago mag transmission lines kaachiel koda ka gedo mago mag 2 substations mago madhi bedo kar kacha kapok gichiwo gine sirkal mano mar piny Kenya. To kindego pono wadhi neno ka nengo dok piny kendo wadhi bedo ka warango gi e kinde makare. Mano bende wacho ni dhi duoko piny lal mar sitima mabedo osebedo ka timore kinde ka kinde, miwacho ni osebedo kae ka okwako konde mag piny Kenya mano ka gintiere kar kanyo. Ang'e ni wenda bende dhi bedo gi paro ma opogore opogore. Nyakwara Mogejwang' nyoro gik mathoth atimore. Ji ntiere doho, ji ntiere kanye. Adani mar Adani no ang'e ne ite mar 8 mano ang'e thuolo mar range achiel kachiel. E ite mar 10 kae mantiere sigana machielo. Inya bedo ni sani donjo e mbui okinde madonjo e mbui mondo mi orangane penjo mopogore opogore ma ipenjo e mbui kata ka gin buche mopogore. Antie bura mano mar Adani kaachiel koda ka jogo ma chano kata chane kao mana lap ndege ma JKIA. Nitie jok modonjo link mar Zoom kata bede Teams magitiyo godo e donjo e romo makamago e buche go, to gine mane gichaka go koko. Gin jok mane jikia e iye kanyo mochaka kanyo ni Adani must go.
JKIA is not for sale. Ochuno jayalbura mondo mi ochore nyaka tich ariyo manyien mar mondo mi gichop kacha e open court mondo mi girange ni kacha te time e yo machal nade. Koro mo gijuange wacho ka giwuok machal kanyo to gibedo kanyo mondo mi girange ni nonro kata kitimo kata ka ibago romo makamagi bende gidhi bedo acha maga chedh nade mabiro gitiyo gi mbui e weche makamago. Machielo bende nitiere sigana mar nyathi miluongo ni Ariana Wairimu mantiere e piny India to kala chedh nade mag thieth ni mar thieth monego bed ni reso ngimane dhi bedo ni ok onyal yude kaluwore kod daro okumba mar NHIF mondo ji odonje SHA. Oganda mathoth yango ni SHA ni ok tinegi mane chedh nade makoro kale sani makoro wacho ni daktari makanyo osebedo kanyo karange kendo osebedo gi thuolo manyime ahinya mano mar neno adier gigi ochopo makare. Mae sigana malose sigana mantiere bathe kama ondik kanyo kod Leon Lidigu mabende ondiko kanyo ne gazet mar Daily Nation mano kama intiere kar kanyo. Mano nyathino mabende nitiere hospital mano mantiere pinyno mano mar India mano Ariana Wairimu mabende nitiere kar kanyo ka nitie gik mathoth nyama pod idwaro mondo mi okonye mano mag neno ni adier oyudo thieth ma dwarore. Laktar mare nochopo kendo kane nene wacho kanyo ni gik mathoth onego bed ni irango kendo wacho ni itimo mana weche mag consultation mondo mi onene adieri ochopo yo makare. Bende omera ne dhi chule koso oyo iwacho ni nitiere prompt moko mayoro kawuok kata ka NHIF kata SHA tok chopi yo makare mag transition mabende wacho ni adieri poko dhi kaka dwaro ne jopiny mang'eny. Biro mar nyasi mano mara Mashujaa okelo ga ngima e bombe kod counties mopogore opogore. Are chenro mag darogi ka giwuok e counties boma Nairobi kende to gidhi e bombe mamoko mano kama bende gintiere mondo mi wayude kanyo achiel kachiel. Ma en sigana ma bende chal gi mantiere county ma Kwale kama bende obiro kar kae mano kama odhi bedo kae ka wayudogi achiel kachiel. Sa osekalo dakika auchiel tok sa achiel iwacho ni nyasi ma kamae madhi timore chieng' Jumapil iwacho ni tarik 20 en nyasi ma bende dhi bedo kar kacha ka osekelo mor ahinya ne jodak ma Kwale. Iwacho ni kochopo ka sa 11 odhiambo alwora ma Kwale gik moko oselor sani gik moko timore igero ndeche igero gik moko mopogore opogore welo biro mano ka gintiere county ma Kwale nyasi mar Mashujaa ma higani mano ka ntiere kar kae. Nyakora mo gijuang sigana gi thoth ahinya ngir thuolo mar somo ne gazet mar Daily Nation ka achiel koda ka gazet mano mar The Standard nitiere machinglo achiel kende ka wachiek mana donj ka koda wakili Charles Midenga ka wachako twak mar chal mar piny Kenya odiochieng' ni ma kawuono mano ka wantiere kar kanyo. Nitie machinglo mabende no kar kanyo nitiere otego moro moting' to soe gari matres oting' gik mopogore opogore wacho ni now vacant impeached apiso wuok gik mathoth man kanyo bende owuok kar kacha achiel kachiel. Some ane inene ane ikonwa ni intinene yo machal nade mano ite mar 16 mano page 16 kanyo dhi yude mondo inene machinglo mantiere kar kanyo. Anani mondo mi uketnage yamo kende kanyo kwa tieko to koro ang'atika chaka gi kanyo mondo ami thuolo mar neno ni kanyo to idhi yo machal nade. Mae machinglo mantiere gazet mar Daily Nation kawuono. Kata kamano wayudo thuolo mar sodo ting'o kanyo gimoro amora mane en godo kombe otego duto man lieko ni oket kuonde moko nitiere kar kanyo kendo kanyo kamo ochope bang' bedo e apisi kuom ndalo 766. Nyakora moge juang' mathoth pod nitiere kar kae mano ka irango ni weche mag penj dhi nyime kaka ochan mano nek owacho kar kanyo ka nyaka sani migawo mar somo kod mano mar arita bende oseketo gigi duto mondo ochopi yo makare. Gazet momori ka nyakora moge juang' yud thuolo som irange ne odhi yo machal nade kuom buche duto 11 mano nagoro Rigathi Gachagua 5 nowacho ne diere ne en gi ketho 6 nowacho ni ka to koneno gimoro amora moketho mar mondo mi owuog oko mar apis mare. Aduoka kod twak chenro mar piny twak mar chal mar piny Kenya nyaka warango thichoko mar Rigathi Gachagua atai chenro giduto nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mukio nyaka sangwa ntiere kae kod wakili Charles Midenga ka achiel koda ka Joshua Nyamori kikiri mabora.
pesa yote. Unataka tu kwenda nayo. Hii imeenda tayari. Kuna kashaba nilikuwa nimepata mahali na ninaona nitaongeza kidogo ndio nichukue hiyo kashaba. Uchukue hiyo shamba. Hakikisha Suleiman, nisikuwe nimekuandikia hapa 100 na ni milioni. Hiyo iko sawa kabisa. Ndio hiyo. Hii sasa ya milionea hii inakuanga tofauti kidogo hiyo. Mimi nitaongelesha watu wa Nakuru. Hii kitu inakuwaga ya ukweli na kila mtu ajaribu. Okonyal rito mondo wadhi kodi wuoth mopong' mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kupata huu wimbo, bonyeza *811 *282 #. Kumbuka, Skiza as Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Teka video na post pale NGC. Kocho pongeso kangeso, sang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lind Ramogi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok diher ni obai. Ket alama e kalenda mari kendo warome chenro mar thum dag mor. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka, na just imagine una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga *487*5# saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ineno kiyanyo wadu mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony kano chako timo gini kendo. Classification meeting moka. Oyo kose yiere jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo kocha. Ber mar ng'ato papi elach. Ka papi e tekni to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho pa lock commissioners. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi, kik bai. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny,
koda sigendni mayudore wendego. Wajanthum gir moro. Okay. Den gir radhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien, they prefer. jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana Ramogi TV. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini ntie kumakete mami. Winam Cinema. Jumapil saa 2:10. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Jakura moko jonga yawre kino machiegni mantiere karkae chal mar piny Kenya chakore sani ka wantiere kodi karka achiel kachiel waranga ni piny Kenya to chung kama chal nade. Awa koni kaka gazet mar Daily Nation ondike kanyo ni fired, end of the road. Aya, mane kaka okete karkanyo mago ombulu mano go odiochieng' manyoro mano oketo lup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua obedo oko mar apisi. Okinyi ma kawuono piny Kenya ochiewo ka jatelo maduong' ema jatend piny Kenya jalupne to onge, nitie jotend migepe magi gin jotelo moko mantiere karka. Dakika osekalo 18 an gi thuolo manok ahinya mar twak kawuono kotenore kod Senate makoro osechoko Rigathi Gachagua antiere kaka kod okil Charles Midenga oyawre wakili kendo machiegni wayudore kama ne wabede juma mokalo ka watwake kotenore kod jalup jatend piny Kenya kaka kawuono onge apisi kaka mane wageno bede. Sorry? Kaka mane wadhi yudore bang' kindegi duto. Erokamano Cleophas, moso nyikwa Ramogi Jwang' noyawre uru kumoro amora munenowa. Wach ma obiro mawendo man wachakore manotimore nyoro
en wacho ni en both political kendo nitie weche mag chike manie iye. Ma gima timore sani wawacho ni sani Rigathi Gachagua iluongo ni former deputy president. Tere ni en jalup ker machon. Sani koro apis mar jalup ker iluongo ni en vacant gi dongere. Koro gima dhiero wa ni to seche mane gigi nochakore to Gachagua to ne en gi tactics mage kata gimiluongo ni strategy mane en go. Kesa ineno ka noyie ni odhie process te chakre od bura nyaka senate ni penyo ni to card ne maleng' mane en godo politically ne mane. Be nong'eyo ni en gi jokwan adi e od bura. To be nong'eyo ni en jokwan adi e senate mane nyalo rese. Ang'o momiyo noyie ni odhi e od bura modhi e senate to ong'eyo ni en gi jogo morem mok nyal rese. Nikech kuma koro yudore sani ni rach moloyo kadogwe tao no nyalo chunga igalo 2027 mabiro ni no nyalo bedo running mate mar ng'ata ni nyalo kata mana gwele e lemo mora maluongo ni appointive no nyalo laro kata kom mar governor kom mora no nyalo ko lapre ndong to nyalo laro kuma yudore sani ni ok onyal laro kom mora to ok nyal gwele apis mora en koro obedo kuma chalo wach mar Waititu to gi Sonko. Kesi wang'iyo katiba article 75 wacho ni ko oyud ni in gi keth kati bedo impeached ok nyal bedo ni nyalo gweli kati nyalo chung in kairo dhi kama nikech wang'iyo ni iseketho chik integrity mari onge. Koro but gima wacho kendo ni to kodhi e do ni gima luongo ni jurisdiction to ne en gi oteku mar yalo wachno nyalo ng'iyo ni to be wachno no dhi makare be ne giluwo chik be no miye thuolo maber mar chiwo ywakne to gik machalo kamano. But kama wuoyo kodi ni onge order mora moseyudo do manyalo mono jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto mondo ochak achiel kachiel mar ng'iyo kaka vacancy mar apisno inyalo tim. Koro seche moko be en mong'eyo kaka nosomne paro kara mana kipache kaka ne chalo ok wanyalo nono matut nikech wambe wanokia strategy man ang'o momiyo noyie mondo odhi e od bura mochako odhi e senate. Mano korange odiochieng' manyoro nitie gino mano obwogo oganda ahinya momiyo kata senate bende ochungo chenro gi kuom kinde moro malach ahinya. Bedo matuo mar jalup jatend piny Kenya motere osuptal no mano makare no odiochieng' manyoro mano miyo senate obedo gi thuolo madhi saa achiel ka onge gimoro malong'o ahinya mane timore bang'e to duoko go ombulu mondo mi senator wacho ni ero wang'ado ni wadhi nyime gi twak kata ka onge entiere osuptal. Okinde magine loso kendo wacho ni mana achiel kuom gigo manya bedo ni gin fuo kata gaps moko mantiere manyalo miyo gimaka bura motegno ne chenro gi duto ma senator dhigo nyime ka koro gichomo do. Mokwongo ni tuo mar dhano en gima ok nyal geng'. Makano timore kamano kendo onge doubt ni notuo kendo noneno kata mana laktar mare miluongo ni Gikonyo ni wuoyo ni ene kar thieth mar Karen. To seche mora ma kidhi e do kata gimoluongo ni any forum nyaki dhi gi rules mar forum. Ada mi example achiel igalo fa 2014 piny miluongo ni Somalia notero Kenya e court miluongo ni International Court of Justice e wach mar border. Kenya notimo gimiluongo ni objection notamore ni mokwongo court no onge gi jurisdiction. Mar ariyo ne gichagi wacho ni achiel kuom judges manitiere kanyo en ja Somalia koro giyudo fair hearing. Do no notamore mowacho ni gidhi gi bura. Kenya nokun mowuok 2017 do no dhi mbele mong'ado bura. Koro wuok mari e od bura mar okinde nok nyal mono senate mar dhi mbele. Ne gitimo makosa mar wuok. Gima nonego bed ni gitimo nonego bed ni gidhi adhia mbele gi play by the rules. Ok nyalo wacho ni dhi forum mora tidwa ni dwachi
ema nyaka tim. Gimano onego bed ni gitimo ni ne gi dhi mbele ma gitim submissions magi kaka onyisi. Kesani ka gidhi to do dhi penjo no mi opportunity mar make submissions. To une man utamoru muwuok winjo. Koro kada kineno kaka burano ni yale. All along kani yalo cases kani chao gi case mar National Assembly. Okinde mag Gachagua tenu participate kendo no dadho joneno mag National Assembly motieko magi close case ki. Koro ko biro marge to koro gene gi chuno ni nyaka owinjigi mana kaka gidwaro. Mi neno karaga okila chiel Paul Mwite ne wacho ni en gino odwano chore nyaka tich ariyo. Koro in kichore tich ariyo to wan gi ndalo 10 takre tarik 9 mano tim gazettement kaka katiba wacho. Tena ni ndalo 10 ne rumo ngeso makiny. Koro ndalo 10 ka rumo ngeso makiny tini dwano time tich ariyo tena dhi kelo gimoluongo ni constitutional crisis. En ndalo 10 mar timo nonro koso ndalo 10 chenro gi duto mag thich oko. En ndalo 10 mar thich oko te chenro te mar thich oko mowach ni obedo impeached en ndalo 10. Aya, erokamano nyada ne wakawo ane sigana moro achiel ka en koduogo odhi bedo gi thuolo mar bedo gi wakili Joshua Nyamori bende ka ntiere kar ka. Walter Nyabagano leronwa ne e kinde mano owach ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne tuo. En ang'o mano timore adieri e od burano mano mar Senate gi bedo mano timore alwora mar tuo mar Rigathi Gachagua jalup jatend piny Kenya machon. Mana bang' seche ariyo to senators goyo ombulu mar thicho oko Gachagua ya PC kata rese lwet jo od bura e twak mane ochan mondo dhi nyime tok ka od bura mar Senate oduogo koa e migago. Spika mar od bura Amason Kingi oluongo kinde mag Gachagua mondo gwele nyim od bura mondo dadhoge mana kaka odadho Mwingi Mutuse. Gachagua ne dhi bede lwet James Orengo to kod Otiende Amollo lwedo mane osechiek chuth kod penjo. Senior Counsel Paul Mwite, if you're ready, you may now usher in your witness. Mr. Speaker, we are anxiously waiting for the Deputy President. My colleagues can stand here, can stand in. For me, let me make inquiries and find out where he's held up. We certainly wish to call him as a witness. Very well. Senators, orito rit lep nyakeno. Gino mane ochuno Amason Kingi mondo parnegi ni sagi dhi karumo. Kata kamano, duoko mar okinde Gachagua kokalo kuom Paul Mwite nobwogo jo Kenya ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua tuo moro goya poya kendo ok nyal chopo Senate mondo duok penjo. Because of his condition, I was not able to directly talk to him on the advice of his doctors. He said he must have complete rest for the time being. Banka oyuyo mar seche adek, od bura oduogo kendo ka emokil Mwite oko ne Spika Amason Kingi ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua yudo thieth e osiptal makare Nairobi kama imule kod lakteche. I would like to inform honorable senators that I've been able to contact the doctors at Karen Hospital. There are a number of doctors, a team of doctors who are looking after the Deputy President. That he is currently suffering intense chest pains. Kwayo margi ni mondo yene Rigathi Gachagua mondo duog tich ariyo mondo dadhoge kaka ne osechan. That your client be given a couple of days. Now, a couple of days doesn't mean much. That is the application. What I had in mind, I would add the word humbly requests Mheshimiwa Speaker and this Honorable House, the Senate, a couple of days I had in mind up to Tuesday. Of course, issues to do with health are issues that are beyond our control. Bang' winjo kwayo mar okinde mag Gachagua, jo od bura ogoyo ombulu mar duol kendo ng'ano ni ok nyal chungi chenro no kata obedo ni motelo ne speaks e pedho mar mondo michiw thuolo nyaka ngeso. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? Nay.
The nays have it. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Aya, masekana moloswa kanyo koda Walter Nyambaga kendo en moro bine mutinore koda gino ma omiyo od bura obedo gi ng'ikni moro manok ahinya kinde mane giduto dhi nyime. Tako na dhi tuda ka achiel bende koda weno mar ariyo ma Joshua Nyamori wakili ma bende wantie koda achiel kae amba dano miye paro kutinore koda wach kata ng'eto mano ng'ado tim manyoro ni Senate koro othi choko Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya kendo koro kete obedi jalup jatend piny Kenya machon ka jalang ni jalup jatend piny Kenya mar ariyo historia mar katiba manyien mano mar 2010 wakilo yaure kino machiegni mosenya gi matimore ndara mamakore erokamano Cleophas timo mos kuom leo yeah mos so mana kamora chako awasechako chenro awantie koda wakili Charles Midenga kamora ngo kawuono gino motimore odiochieng' manyoro e od bura ni mano mar Senate iwacho ni en gimoro ma ne oringo piyo ahinya wacho ne kaka nochake odhi nyime kata ka jalup jatend piny Kenya machon gisani nitiere osuptal bang' sigara mowinjo kar kae gino mano timore dier de wache amo an anya wacho ni nyaka nyo dhi piyo kamano nikech gima nyo wadil go en wach mar telo mar Kenya telo mar piny and deputy president ing'eyo ni en ng'ama okonyo president tich to mar ariyo ni ka gimoro nyatimore ne president nego bed ni en mokawo telo omiyo ka nitie crisis office mar deputy president dwarore ni mondo crisis no bed resolved piyo crisis manyo wuok momiyo koro gini nyochopo e parliament odhi e National Assembly modhi e Senate mondo tim impeachment. It was important ni mondo office mar the presidency obed stable nyaka nyo gi move very fast and process no and process mobedo defined e katiba and therefore the Senate the National Assembly gi Senate nyaka nyo lu mana procedure mobedo laid out. The other thing ni being ni en gir siasa nyo en gima destabilize the country in terms of siasa ka jo siasa ringo kone gi koni ka wacho weche mopogore and most of the time it is important ni kantie political tension in the country titimo gima nyalo restabilize the country ndapa ni process no kanyo nyoro gotieno aseneno ka by gukinyi sani Senate no segolo gazette notice manyiso ni nyogi se impeach deputy president manyiso ni sama wantie ni deputy president onge office president nigi thuolo ma mochiw gi chik mar 14 days mondo o nominate ng'ato mondo or to the National Assembly for approval and the National Assembly nigi 60 days. However, wageno ni ibro time yo mapiyo mondo room. The most important thing katieko en ni process ni nyotimore kaka chik dware nyotimore in a way ma fair maonge ng'ama nyalo wacho ni nyotuo ni thuolo mar biro kanyo. Unfortunately nyo olandi ka process nyo chiko kama koro rume kama nyo nego bed ni deputy president yudo thuolo mar loso ni obedo matuo suddenly and otere hospital. But mana kaka wakinde manyone kanyo to kod senators nyo wacho nyocho se yudo thuolo ma pache nyocho se chiwo both the National Assembly to gi wakinde ge nyose loso mo cross examining witnesses manyone kacha. And because of the situation to gi requirement of the law mana kaka wakili Charles Midega ose wacho nyo it was important ni mondo process or mondo room so the only window manyo gin go nyaka Saturday to nyo wach no tuo makata Tuesday manyo wakinde ge kwayo ni mondo omiye thuolo mondo ging'ia ne ka bedo no chango by Tuesday no. There was no certainty ni by Tuesday no nyalo bet ni koro en thuolo mo nyalo biro go e Senate. Therefore bunge Senate nyo ng'ado ni gidhi mbele mondo gitieki. So I think the process nyo dhi in a way ma fair a way ma inclusive. The fact ni the gine no chorgi they required quite a significant number of MPs and Okalagi more than 282 MPs. Kenonyoro over 50
senators. Out of 67 senators, nyokale. Nisoni and decision ma inclusive, my representatives, ma jo Kenya te. And the fact not in public participation, not 65% of your Kenya Yenimodo deputy president of the MPs. So I think, in my view, being a political process, the process is effective. We hope need the remaining stages brought him more pio. When we beg new deputy president, we beg vacuum. It is possible ni watch ni podinya doki court, most likely odi doki court. We hope ni court the bro move pio mundo tieke, but even as they move very fast gitieke ke interfere with the process mosatema. Ero kama na inya wakili Charles Menega kapo kaka uyueyo bura manya bedo kae ni dhi bedo kata ka imake ka gini bono chopo e doho odhi bedo mane ywak maduong' mag okinde mag Gachagua wacho ni fair hearing kata fair trial ni en mane mantiere karka ina mana lero no mane yo moro mabende kata ka japiny penjre ni en wach mantiere odiochieng' manyoro ne okinde duto wach magi wacho en ni jatendgi mano jalup jatend piny Kenya okudo thuolo mar chopo mondo mi owach kor ka kore to kinde gene nitie nok gichopo fair trial ni tiende nang'o. Erokamano nitiere weche mathoth ma giketo e mbele do achiel kuom gi giwacho ni public participation noko tim makare kendo giwacho ni wan e Kenya kae jok ma jogo ombulu moseyangi gi IBC ni gin million 20 to giwacho mana ni 100,000 kende mano timo public participation. Mar ariyo kendo giwacho ni nokomie thuolo kata kwane National Assembly mondo ochiw pache ni seche mane timo public participation jo piny nokonyis ni response mar Gachagua seche mane allegation mar gi misego to gi response mar jo piny nokomi to kwa ng'iyo mano mokwongo public participation ok en referendum. Seche mitimo public participation okowulo ni ni wang'iye ni million 20 kes kara mana sami goyo ombulu seche ming'iyo ok ng'ini ni atamalo kuom jok mo register ing'iye ni out of the votes cast percentage chalo nade out of jok mano yiedhi goyo ombulu kes wawuone ni wana ji 100,000 kende mowuok Kenya ko does it mean ni koro ombulu okethore oyo koro public participation ni ing'iyo mana ni kuom ji 300,000 mano ochiwore mar golo pachgi ne giwacho ang'o to gine kwa gen man koro mano ok ginyalo wacho ni notimore marach. Machielo mane giwacho ni seche mane dayo dho mane ing'iyo pach jopiny ni response mar Gachagua nokomi mondo jopiny ong'iyane ni gimisego to gi response mare. Gachagua wuon no file response ni late chieng' mano ene od bura kane odhi kucho gimoro saa 10 ma jo od bura be ne ng'ur ni to koro kaka gimiwa late ang' wasom nade koro onge kaka ni nyalo geno ni jopiny imiyo gi response margi to kata en gino nochiwo very late mano mokwongo. Mar ariyo ma gidhi wuoye ma be ne giwacho ne gilieko Senate ni wach mag fair hearing okowulo ni kidonjo e do kata od bura ni to dwachi ma nyaka tim nyaki play by the rules kata mane opira referee ko decision mare en final ko nyisi ni in offside to in offside okinyal kuni kori kiwuok e pap opira pod dhi mana nyime koro kata en red card ma komiti nyalo dhi appeal kabado koro kata bana gen ne gitimo makosa mabe nasewacho mokwongo ni omigi thuolo mar submissions mabe jok mano nego be ni ywak ahinya ne gin okinde mag od bura nikech gin neno kaka Mutuse noda dhoge ma jo Kenya nyiero iwinjo mogol duk mare to gin koro kogik mar Gachagua to gin notam gi opportunity mar dadho Gachagua moluongo ni cross examination koro gin mane gin ng'ur moloyo kata mano kinde mag Gachagua koro dodhe penjo niya nomi opportunity mu cross examine udadho joneno duto mag od bura ochako miu thuolo ma utim submissions maru to une mutamuru mukun mudhe koro udwan watim nang'o. Machielo kendo mage nyalo wacho en wach mag grounds kaluwo ni grounds mag impeachment tiende ni ang'o momiyo ketho mani ma en godo no yude gi ketho beach to ketho beach moyude go gin very serious
Kes keth mokwongo en gima waluongo ni public utterances, weche modiro kone gi kone ma thiro kwe e piny Kenya. Weche mag shareholding ma be notemo wacho ni gin weche ni gin coalition agreement ohoyo gino maleng' achaga nowacho ni jok manogoyo ne Kenya Kwanza kura ni ema boyudo, and en a very bad mentality. Kes kata mana katiba ma ontiere sani onge opposition to onge sirkal, ji duto dio sirkal, ji duto chulo suru, makata mane od bura onge opposition to onge sirkal. Od bura on mana gi majority side gi minority side, makata sani neno kanyoro leader of majority ka timo motion to leader of minority chwake o support tiene ni gin kumoro achiel. Koro mano public utterance. Machielo en sewo judge. Ka ine do to in gi ng'ur mar kaka no ng'ad bura, inyalo maka appeal. Ok idhi kaka ng'eni deputy president en a very powerful position. Ok inyal dhi tiwa ichako diro weche manyalo buogo jang'ad bura. Wach machielo manodhi piny Nam Chumbi to wacho ni okwach kich jok ma kao intelligence ni gini de kero ng'eyo then doko timore od bura doko monj kaka no monj kamano. Mano ne en gima nokier kendo nokier mathoth nikech en gi gima waluongo ni oath of secrecy. Mokwongo ni samo chamo muma kapok odonjo apis, ochamo muma kowacho ni gimoro amora made bire ita nikech ane apisni ok anyal wache e lela. Mano en oath of office mano ketho. Erokamano. Nitie moko mapro dong' wiye kanyo ang' aduoga bang' yweyo mwaka osandaka osekalo 40 odno wakaw yweyo mokwongo to bang'e ka waduogo mondo walung'a twakni kama ntiere ka koro masariyo kanyo to koro watieko. Wakaw yweyo masanyo koro mojaw mendi konwa achiel kachiel wan e mbui mar Facebook kod mano mar YouTube. Kik idhi mabor. Imefika time ya kupaka nyumba rangi. Citizen Duka the home of discounts inakuletea ofa ya rangi za kishua za Duracoat kutoka Mudhukinjo. Duracoat Vinyl Silk ya lita 20 na Duracoat Vinyl Matte Deluxe 1 ya lita 4. Ukinunua hii package ya rangi on Citizen Duka for 14,900 utasave 1,250. Piga *487*5# hii ulipie na utapokea confirmation message ya kuchukua package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhukinjo karibu nawe. Citizen Duka, the home of discount. Tuo mar kansa mulo ngimawa duto e yore mopogore opogore. Anyuolawa, osiepewa, kata jogo ma watiyogo nyalo bedo ni achiel kuomwa osechango ne tuo mar kansa. Jarit jatuo mar kansa kata en jalno machiwo kony ne jatuo mar kansa. Tuo mar kansa en gino mantiere kindwa waduto. Nyaka wariwne lwedo mondo waked kode. Kanyakla wariwre kedo gi tuo mar kansa. Ka waduto wadhi mondo timnwa screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. My name is John Dungo Mwangi from Subukia. I am a teacher by profession. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I'll continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Erokamano nyakoro mogi jwang' kuom bedo kar ka kendo kuom ndikonwa achiel kachiel. Ne wakaw yweyo ka nitie gik mopogore opogore ka mane donjo. Ruth Nedhech wacho ni whoever is advising Gachagua
osefeli seriously. Gachagua nyocha oseneno kaka ya moringo omiyo nyaka ne ogo kwande maber. Penjo thoth moloyo duoko. Owacho ni tuo to dhano bedo matuo kendo onge ng'ama luongo ga tuo ni ne rito mana seche mane Gachagua winjo bede Senate koka ochopo. Indeed, the devil is a liar. Going by Gachagua's legal team, kelo penjo mang'eny, Muite no kwayo Senate mondo migi nyaka 5 p.m. kaka Gachagua nyalo chopo mbele Senate. Bang'e to koro duogo confirm ni en e hospital okwayo mondo migi nyaka chieng' Tuesday. Aya, notwaka entiero moja ina ko ochiwo paro mantiere mopogore opogore kantiere karaka. Kapok abiro iro wakili Joshua Nyamori, anti ariyo mono dong' ma ende tieko kata kuom ketho abich mano yud godo Gachagua otieno manyoro. Erokamano, nowacho mana ni kuom ketho go te, iyudo ni gin ketho ma serious ma kata dobo wacho ni ok gima ohangne. Mano buogo ane en ketho mano koyudego mar iluongo ni economic crimes mag 5.2 balang mar 5.2 billion. Nikech mano was a very serious charge. Kora ke gimomiyo jood bura notamore ng'iyo wach mano. But kuom magabich no gin ketho ma king'iyo gi matut tibo yudo walieke matin mondo wang'e ni to kong'iyo the right keth mano yude godo for purposes mag certainty. Nitiere keth mano oyudego mar weche mag okwach kich mar NIS mano wacho nam chumbi. No wacho mokwongo kendo mar mano yude gi keth mar public utterances. Case charges ne gin count mane ne gin count ma 1 4 5 6 gi 9. Koro kiyudo count mokwongo mano yudego en gross violation mar katiba kuom weche mano wacho. Then king'iyo count mar 4 nen wach mar judges jang'ad bura Esther Maina mano no yudego. Count machielo mano yudego en count mar 5. Count mar 5 ne en ketho kuong'ruok mare. Iluongo ni fidelity to the oath of office and allegiance. Mano jok mano yie godo ne gin ji 49, jok mano tamore gi ji 16, to jok mano abstain mano wacho ni ok gidhi go kura gin ji 2. Keth machielo mano yudego en mar 6. Namba 6 king'iyo en ni wach mar National Cohesion and Integration Act. En ana weche ma wacho makier, dhoge makier. Ma ji mano yude gi keth ne gin ji 48, jok mano tamore 18, jok mano abstain kata jok mano oling'o ombulu ne en ng'at achiel. Then mogik mano osewacho koro mar namba 9. Namba 9 ni e keth mar National Security Council mar NIS moluongo ni kwach gi dholuo mating ting. Koro mago weche ma serious ma kodhi do to do nyalo ng'iyo ni to nikech seche ming'iyo ni to gima luongo ni threshold katiba wacho nang'o. Nowacho ka wik mokalo ni threshold mar thicho oko jalup ker kata governor opogore gi mar mbunge. Mar bunge king'iyo gima luongo ni Elections Act gintie gima luongo ni after the due process. Tiene ni mondo i-recall jaod bura onego bed ni higni 2 bang' ombulu to en koseyude gi keth to en gima luongo ni kantie serious belief. Koro kata pok omake mobedo charged mobedo convicted teka ni kakwa rangeno nitie gima nyalo nyisowa ni ng'ano ketho chik. Mano is the threshold. Katiba kowacho ni nyaka bed ni nosetwe mondo koro union gi grounds mar impeachment. Erokamano ahinya wakili Charles Midenga. Joshua Nyamori, jalup jatend piny Kenya kawuono waonge kod ng'ama ni e apisno okinyi ma kawuono kama ntiere karka. Wacho ni nena political process mane dhi nyime kendo koro rumo. Kirange gi wang' ma josiasa kata wang' mopogore opogore mantiere karka. Jatend piny Kenya ka odhi timo yiero machalo kamano mi kik odoge obadho. Kata wacho kane ja Senator mogwel ma Nairobi ne loso mano Karen Nyamu owacho ni gino mano timore mano miyo jatend piny Kenya no yiero Rigathi Gachagua kik onuoego kadipo no yiero jalup ne machielo poni gintiere en gi odiochieng' ma kawuono nitie setting moluongo odiochieng' ma kawuono mondo bedi en ang'o mapono ni sedo kata milio ni gima gidhi bedo kaka gilose maduong' ahinya.
nitie session mar bunge maluong kawuono and gimilieko ni chal ni kech gazette notice mar senate ni ogol nyoro chalo gima president nyalo oro nying mar ng'ama oneno nonego bed deputy president ne e parliament kawuono gokinyi so that by the end of the day kawuono debate kata ni parliament ochiwo approval ne kata parliament ochiwo timetable kaka gibiro timo process no mondo finally gichiw that approval. Tenya time kawuono temo matieke nikech penjo matiero wan gi Mashujaa Day kai odhi be wuok ende kaka jalup ne onge. Watch within 60 days. I don't think nitie check matamo President Loso nikech jalupo. However, it is important for the country because Mashujaa Day is a national day. Ni mondo government ka appear Mashujaa Day do bedo ka incomplete. But even if that does not happen, I think the fact ni wadi bedo gi Mashujaa Day ka unge crisis. That is ni watch process mar golo deputy president Rigathi Gachagua nyosi rumo, and therefore kaponi president ochiwo kata nomination ne kawuono whether or not parliament ochiwo approval mare, at least the country will be having a way forward, and a way forward. The most important I think message for me my president onego and message ma unite the country. Because the country has to be united at such a time. Nitie winners and losers. Definitely, Jomanyo deputy president Ochwanyo nyalo feel ni gini win, okay, all over the country. However, nyalo be ni nitie supporters ge moko aparo ni gitin but gintie manyalo feel ni process ni ogolo ng'amanyo gineno ka jatend gi etelo, and therefore chuny gi nyalo chwanyore. At such a time ibro yudo ni joma poni nitie on the winning side, excitement nyabedo kuomgi magigo siboi ne jomolus. At the same time jomolus nyalo kun to mano okonywa kaka Kenya. This is the moment monego bed ni jotendwa tema Kenya from all over the country join up together mondo show solidarity. Ni mana kaka parliament to gi senate nyoriwore overwhelmingly mogolo deputy president giriwre mondo gi unite the country makata supporters mag Rigathi Gachagua, leaders ma nyopo ni o support in this process mondo luong on board mondo poni cap appointment dichiu to an appointment ma the entire country osegine. Ing'eyo ni definitely proposals have been given mar ji mopogore opogore ma kuno mopogore opogore Kenya. Nitie josiasa ma gi supporters mag josiasa ma Mount Kenya mosewacho ni for good reason nikech kom ni nyo ni kuno for the benefit of the country onego tem mondo dog you Mount Kenya. Nitie jomoko mabe feel onego dhi kuonde moko. So the decision and my president. To kinde magini duto dhi bedo kaka timore. Iwinjo kanyo Senator Methu kano loso dochi manyoro. Odogo wacho ni gima timore kar kae ok odhi bedo mana effect ne jalup jatend piny ne nogole. Gine dhi ne nyaka jotelo mamoko mogoyo ombulu mondo mi jalup jatend piny Kenya odhi dala. Dipo nitie luoro moro madonjo ne joga Kenya mawuok e masawa kata Kenya madiere amana luora mar Mount Kenya kama Gachagua bende wuoke ni ponono ero koro sewuok kowuok e apis ka poni do o confirm ni ero in koro in oko mar apis e yor siasa. Pod jatend piny Kenya masani William Ruto dhi bedo ka entie gi mbi mare masawa mar piny Kenya kaka ne go kan gi Gachagua. Ing'eni kama jo Kenya ma masawa nitie sani egima kama oganda maluo sebete igni chakre 1966 kogol Ramogi etelo, 1969 katomboya otho, 1982 komak yowuoto mang'eny mosoe jela, 1992 ka Ramogi no lose election, and then even 1997 gi 2017 gi 20 kanyo Uganda paro ni gidhi bete telo to giyudo telo. Mine is a situation machalo 1966 manyo nitie deputy president moa Uganda chielto, so definitely there is bound to be can and supporters mantie Mount Kenya. There is definitely going to be each one ni ang'omyo gol ng'atwa. That is normal, but it is therefore important
ni mondo jotelo mondo oriw piny. That's the most important thing. Kanyo wa election ma 2022 nyineno ka nyo oganda wa mar Luo nyunti a lot of bitterness towards serikal masani. But jotelo ariyo ma one and the leader mar ODM and Migosi Raila Amolo Odinga to kod the president nyo move the country forward by reaching out and inviting jo amondo donje serikal. Fortunately jo oganda ma masawa nie serikal ok ni gionge serikal. Kineno lemo mag serikal ni mang'eny all over, you know, different ministry, department, agencies, my government. To pod gin gi jotelo mang'eny and in parliament, leadership of parliament. So there is no vacuum in terms of representation ma jo Uganda cha. Opogore gi kaka jo kanyanam osekabedo ni ka wawuok e serikal to wawuok wate. Kwa dong oko to wadong oko wate. So joge nie serikal. So I don't think there's a vacuum. The most important thing is to ensure despite the fact ni deputy president to work, jotende gi ma pododongi di bedo treated with dignity and give their fair share. Let me not use the word share. Give it a fair claim to participation in management market. Wakili Charles Midenga, yino ma yangore bende senate ngato dugo olio kachel kom senators mane loso en kinde ma dobedo maber ahinya kinde Moi ka in jalupna to arimbi ka unu Kenya yero ngato moloyo kale process mabor ni duto iwacho ni katiba osebede tem dikete yo machalade kipime kod kinde machon mane jolup jotenda piny ahinya jatend piny achiel ne wilo gi kinde ka kinde nikech ene mane nigi teko mar timo kamano samo ntiere ka. Erokamano kanyo no sae to kwadoge gomo no wae ni nwadwaro ni wan gi gimoro ni predictability and certainty e weche ma jok manie peace ni ka ina peace to ok nyal goli samidwaro tiketo ngama chielo. Koro kanyo no sae gimoni go benwa temo ni wan gimiluongo ni a delicate balance near impeachment okoni go benia na tool for intimidation to kendo chako ng'iyo ni ng'at manie peace ma misbehave be wanyiyo ni to ere kaka wanyalo ng'iyo accountability. Koro competing interests ariyogi nyaka wang'i kaka wa balance gi emomiyo nwakelo wechegi. Mae mokwongo e katiba mwang'iyo wach mar thicho jalup jatend ker oko miboyudo ni wechegi gin wendo kes kata sama wadhi mbele ka nitiere mudho kech wakia ni to seche ma koro apisni onge ng'ato. Koro filling vacancy itimo nang'o. Mokwongo king'iyo gimoluongo ni katiba adwa nasom ne mana jopiny gi Kiingereza tadhi loko ne gimondo ging'e for completeness of discussion. En ni article 118 of the constitution wacho ni parliament shall facilitate public participation and involvement in the legislative and other business of parliament and its committees. Katiba wacho ni gimora mora ma od bura timo nyaka bed gi public participation. Paro maduong' ni ndalo 14 chakre nyoro chakre kawuono ndalo 14 oningo bed ni ker osechwalo ng'at mogwelo mondo okaw kom mar jalupne otere od bura ma ndalo 14. Then katiba wacho ni od bura omi ndalo 60 mondo kendo katiba wacho ni katiba ko wuoye gimiluongo ni vetting gi approve. Katiba wacho ni voting. Katiba wacho ni jood bura bogoyo mbulu ng'at ma ker ogwelo mondo okaw komno. Koro paro maduong' en mokwongo ni oningo bed ni jopiny iwinjo pachgi e wach mar public participation koso. Mano mokwongo. Ma ka wadhi e od bura kaka kawuono liekore kuonde ma koni gi koni ni achiel kuom order paper kuom gima gidwa timo en ni gidwaro sidho ng'at ma kero ogwelo. Koro mano gima liekore. Penjo maduong' ni ko gitimo public participation gikier koso gikier to do nyalo timo nang'o. Mar ariyo ang'o momiyo nwaketo ndalo 60? Ndalo 60 nwaketo mondo mi od bura thuolo malach mondo ging'iane ni to ere ng'at maber manyalo dhi kanyo. Machielo nineno jalup governor ma Kisii kano bedo impeached
kane governor Arati onominate ng'ama chiel mondo kaw kare, IBC no omiye osimbo, nondikone ni ma has been nominated IBC. Paro majano penjo ni to kaka IBC nitiere sani, bonyalo timo gino koso answer en ne gima ne gi IBC notimo. En gima luongo ni administrative function minyalo tim gi secretariat kata commissioners onge. Nikech commissioners tichgi gin weche mag boundary delimitation, weche mag registration mag voters, weche mag tayo by election, weche mag tayo yiero maduong' mabe ok en wach mar nomination. Koro kanyo kuma IBC donje onge. Ka IBC sidhe ten mana wach mar administrative function ma CEO nyalo timo, ma en gimiluongo ni day to day running of the secretariat. Koro mano jomoko bende temo confuse jopiny, to ber kwa lero ne jopiny malong'o mondo giye kuma piny ocho. Kilero kanyo ang med magi wach mari mogik. Oguda ka Yesu wacho kama. Oyawre kleo ma oguda ka Yesu mar Migori piny na wakili ka do nigi teko mar duoko Gachagua e tich mano mar DP. Erokamano, mano penjo malewo ahinya. Oguda ka Yesu osiepna mosna. Nitiere cases mado osechiwo order, to cases mado otamore. Wan kaka okinde wang'iyo ni iluongo ni case to case basis. Kendo wang'iyo gimiluongo ni peculiar circumstances mar case. Kaira Mongaza nobedo impeach nyocha ka. Sani otiyo en governor nikech nitiere court order. Sonko notam court order. Waititu notam court order. Wambora notiyo terms ariyo gi court order. Koro mano boluwo ni to pek mar case mar Gachagua bo chalo nade. Okonya speculate sane ni do dhi miye kata ok dhi miye. Do bong'iyo ni to be process no dhi makare. To be grounds no bedo substantiated kake wach mabe no ase wacho man. Koro mani ma do bong'iyo. Do ng'iyo ni case nyalo ni nitie cases ma seche moko facts are almost similar. Nitie gimoro matin makelo gwenyruok kanyo. Koro mano doe mabo nyalo ng'eyo kadi bo miye order kata ok nyal miye order. But gima jo Kenya nyaka ng'e ni do nigi gimiluongo ni jurisdiction. Kes njoro jomoko mane wacho ni impeachment kose timore to mano wa misdirect the pen. Do bongi wacho ni process bene ni kare Gachagua beno mira tiro mare seche mani thicha oko. Kama to bura ni nyalo dhi nyaka Supreme Court. Mani because of public interest. Ok wanyal bedo ni koro wanae mondo igalo 2027 chopi kapod wayalo wach Gachagua. In the interest mar jopiny kata public interest, onego bed ni gini kar mana ndalo 30 kendo wasetieko weche go te, nikech wanyalo dhi e constitutional crisis ka onge jalup ker to ker be owuondre ni onge. Then wawacho ni koro speaker katiba wacho ni act for 60 days mondo watim by election to IBC be onge. Koro odwa ni gino watim piyo wayudi jalup ker mondo wuotho manyien. Okonego chak gi IBC mondo chak giduoko ni IBC cha oleo nang'o. Erokamano ahinya Charles Midenga. Wach mogik manya bedo kar ka wuok kuom wakili Joshua Nyamori. Jopiny rito gi siso ahinya mar neno ni jalup jatend piny Kenya manyien dhi bedo ng'a. Poro dhi dong' riere Gachagua ka poro dhi e doho koso dhi chopo kama chal nade. Ni mar nitiere wach madonjo kar kae kokona ka ni sa orumo. Nitie ote modonjo kar kae mano mar Sam Jakom. Owacho ni ndalo mathoth kuom pacha wach Rigadi onego beda puonje ne jotendwa. Siasa mar dhoudi onego rum Kenya kendo jotendwa onego ong'e pogo diere siasa kod diere tich gin mage. Weche Gachagua nosebedo kare kendo nokelo pogruok. Nosebedo sum kendo kelo pogruok. Achaya ne dhoudi mamoko manyalo nyayo tulo. Ruto yiero jalupne machielo manyalo nyayo kwe kendo riwo wi Uganda. Mano Sam Ogara Jakom oluwo chenro ka entiere New York. Wach mantie ka en ni iluwo chenro mane mondo mi okaw ng'ama ok dhi duoke kama obede kod jalupne Rigathi Gachagua. Adwa yie gi Sam Ogara kuom gimowacho ni sani ka president dhi yiero ng'ato to iwacho ni it is important to learn lessons from history. So therefore, watch mar 2 years mar Gachagua ni odhi bedo is part of our history. Onego wang'e ni to ere kama nyo bere to ere kama nyo rach. Ere kama make sure ni kunde ma nyo beyo
character ne mane ber wa carry forward mondo ng'ama idhi yiero bed gi character ma kamano to character ne marach for instance mar pogo ji character mar bet ni ginyalo bet ka jotelo to giwacho gimoro to en kowuok kacha to loko character mar feel ni eno represent mana community and so on and so forth grounds manyo bedo go impeach go wa make sure ni ng'ama idhi yier en ng'ama wan nyalo riwo jo Kenya ng'ama kaponi keronge to nyalo bedo president en ng'ama oluoro jatende to at the same time oluoro jomotiyogo to oluoro jo Kenya en ng'ama bro timo gik moko koluwore gi chik and so on and so forth. So I feel ni mago are things ma jo Kenya onego encourage the president ni kaponi ochiwo nomination whether time kawuono or another day in 14 days to make sure ni o take into consideration mago mondo wayud jatelo manyalo move the country forward. The most important thing after that en ni mondo wariw Kenya mondo Kenya move forward together. Ka odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya oyiero kata nominate jalupne to Rigathi Gachagua dhi e doho gi joge gi ukidege to dogo win case makamacha to jal mano ogwelni nitiere pis wadhi bedo gi jolup jotend piny Kenya rikoso mar do dhi bedo nade. That cannot happen. One nyaka wang'e ni court en an arm of government. Oken ni court en sirikal moro mopogore gi sirikal. So therefore sama court ng'ado bura moro amora kata chiwo order moro amora nyaka ging'e the circumstances ma gidwa chiwe bura no. And in my view, in such a public interest issue, oken interest mar individuals, whether president, kata ng'amo yiero, kata Gachagua manyo golni, ema di carry the day. Ema di carry the day in the public interest. What is important? One, mar ensuring ni katiba olu, but secondly, ensuring ni interest mar jo Kenya as public will be taken into consideration. My view, and I might be wrong, and any process mar nominating ngato material gine bunge mubeda approved ni obedo done mubeda effective. I doubt ni mangano donjo fees obedo sworn in. I doubt ni court nyalo wacho kuchopo chieng' tich ariyo ni wagol ng'ani. Jaduong' Otiende nyicho wacho gimoro nyicho ochiwo example mar gima timore e labor law ni kaponi ochopo kama employer kata boss ok nya tiyo gi jatich to kata ne court yud man jatijni nyocho gole e yo moko riere to most likely gima court nyalo miye en compensation. Court ok nyal chuno boss mondo ti gi jatich ma jalwedo ma ok ginyal tiyo. As we have said, there is no way the deputy president the relationship manuals a bit broken ni nyalo tiyo gi the president the cabinet to gi security council and konyo president to teach, and therefore I don't think that will happen. That is my own personal view. Ero kama na nyoch mari mugi geno mabedo go mbele kaka wasudo bed mane kata yud mara wakili midenga bende geno makoro wabedo go kaka jo Kenya ka wasudo nyime. Anado mana nyiso jo Kanyanam ni opportunity ma ogine ma wayudo ma jo Kenya nyine no ka yuwuot ma kana Nyanam nyonie mstari mbele parliament kanyiti mugini manyiso ni sama Kenya ndi crisis jawacho kani ya Uganda maluo kingio history ma Kenya kata history kama mwa sebetu wabedi gani either one the destabilizing factor ma destabilize the state kata wabedo the stabilizing factor. In this particular case nyo wabedo the stabilizing factor. And one kaka Uganda onego wayud waka opportunity ni mondo wami the president to give government the confidence the pod wa the support so that we use that opportunity mar pod sudo machigni gitelo, and so jowa kunde manyalo raise etelo ni. As I said before, ne wadonje serikali nigi one way ticket okwuogi makado Uganda moko tewe o serikali to wan wadong mane serikali kan kiji wadok kama ne wantie 1966. Thank you. Ero kama na nyawo mugi kokele. Ero kama na kapoko wach na mugi ndie penjo mani penjo ni to ka do wacho ni Gachagua no gole koketho chik to yud ka jalup ker moro be nitie ne onyalo bedo jo. Nyatime nade. Court nyalo wacho ni
well waindo ni no keth chik but wanyalo timo ni compensation for violation of rights court koro nyalo compensate but owacho ni case koro ntiere gimolo ni substantive office order okonya interfere god in the dala to wamiyi kama mano okowulo ni en entitled giwolo ni benefits mag office opogore then koro kawachna mogik en ni paro maduong' seche mitimo weche mag impeachment chakre 2013 e piny Luo onge governor mano osebedo impeached nyaka nene. Does it mean ni one governor sio maber koso oyo to wan chien weche mag development anan gombo siemo kendo wach ma is very important agombo siemo MCS tema piny Luo ni to uneno kata backyard mar ker Dr. Mutai no thicho kuma senate morese to governors wa ok tine jopiny to uchalo jok ma onge duol makata timo ni yiero speaker kata yiero ng'ato chalo jok ma kodhi kaja to sesiem wang' ere gimunyalo timo mondo ulok ngima jopiny mondo ane kaka dongruok nyalo dhi mbele ok wacho ni koro mondo impeach ng'ata but uket jo governors tesre ma ng'at mok tine japiny to ningo misiem mager. Erokamano ahinya Kel Charles Midenga kachal koda Kili Joshua Nyamori kuom thuolo matok kod okinyi ma kawuono ka wagolo dok it jopiny ging'e gigo monego bed ni ging'eyo ma ok ging'eyo bende gimed paro e wigi ma ging'eyo maricho bende gigolo e wigi mano gima mantiere kar kae chenro mar Rupenya Kora Moge Jwang' en moro marani bedo kodwa ka kindi kono achiel kachiel nochak chenro nyaka sani dakika osekalo ka 10 tok saa 2 mar okinyi ma kawuono chenro mar ng'e jothum wabiro warangane ka ni Solomon Atito Kafaya oikonwa chenro mane mag jothum jathum mane mokelo kawuono wan ka mara mondo mi wang'e kato bang'e aduogo kod pat jopiny e chenro mano mara mbako romo saa 3 gi dakika 10 kanyo ka rom kanyo saa 5 maro nyango ma kawuono ikete mana kara ka wabire kaunti kama intie Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya kod counties mamoko wabiro mondo mi watwagi e chenro mar mbako romo Rich Masani ata e chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanya kwar mokeo nyaka Tsango ikete mana ka Nyasaye ber kendo romo adenda wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil duog chunyi kendo erit chunyi paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare keti embele Yesu Roda Nyarko Kitmo Ben Otiende kod the Chwalist Won Ken the DJ tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima Injili kalo kochakore saa 12 okinyi mana Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng. Adwa timo ni manda mano maduong' kibong'e ni ang'o. Ok wadhi kunyo chobwa. Awacho ni go. Say ngwe. makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso kangeso kod jailieta.